Wadhi kaunti ma Homabay, kama bende wayudo ni jolony weche mag aluora e kaunti ma Homabay ogolo ywak ewi chido mar aluora mar moko kuom dhowedhe kaunti no. Mano mabende giwacho ni kelo kod jwelni mabende wito ahoyaye. Kakoro gikwayo piny owacho mar kaunti no mondo ket kare chenro matimo ler e nam lolwe. Gidwaro mondo familia mabiro dak e dhowedhe go mondo ket ler e dhowedhe go kaka yo mar neno ni pi mar nam lolwe ko chido. Jolony go wacho ni chido mar pi nam lolwe ema bende en midhiro maduong' ne ngima oganda kod mano mar rech, ka giwacho ni mano bende mabende osekelo dok piny e kwan mar rech e nam lolwe. Jakom mar riwruok mabende otisi ni aluora makare community based organization Willis Okeyo Mulo okwayo piny owacho mar Homabay kod migepe mamoko mag piny mag sirikal mamalo mondo oket kare chenro mabende biro neno ni pi mar nam lolwe ok ochido. Omulo dwaro mondo piny owacho mar kaunti no chiw gige puko taka e dhowedhe go kama bende jolupo nyalo puke taka. Wantiere kod kuonde ma rech nyuole. Kuonde gi plastic kod jwendni odhi odino kuonde go makata ko rech onyuol to rech nyuol ei plastic. Wasere kod more than 40 species mek rech malal. Sani kata ko wuoyo dhi ane namni. Namni sani onge gi rech. En rech ge orumo nikech wach suffocation mar plastics e kuonde ma rech nyuole. Onego bed mabedo kod chik mar ng'iyo kaka onego bed rito weche mek solid waste kod plastic.